Yeah, that is my take. Eugene. Erokamano ahinya Joyce, miya muda matin ahinya. Mokwongo adwa wacho niya, I'll differ with my brother here. Mawacho ni onego wabed gi mbaka. Ka president ne dwa biro president ngata ka dwa laro any seat, tayari you have got your own plans. Now we don't order conversation mangeny. What are implementation? The Kenyan economy one go shida maduong and implementing what we already said. Wabro go mbaka kata naduko iruno go mbaka. Have they implemented it? Eh? Wabro go mbaka Ruto no wacho niya gini tete revolve niya tije yude kata kapok wadhi national conference ne wacho wadwaro tije mondo wabed wachiem wayieng ekwa bie mbaka ni wawinj mbaka gimene dwago mbaka mok bi implement no wadwaro wayieng mondi wadwaro tije national conference amoke ot yonge ingene bwana ni akeni sebe in the state whereby you don't have you are not employed. Joyce wacha yena wache wach mora achiel ka an gosiepa moro Eldoret kocha kama dake akada luongo nyinge TV lakini no timo diploma otimo degree otimo masters otimo degree o apply teach we regret to continue applying entie kata neno no chenro ni wadwaro tije mbaka wabro goga kako tayari waseyieng wan waseyieng wan koro wadwani koro kel mbaka nino wadwaro tije. The best mano bro duoko anga piny bro duoko ichwang manyo mar vijende piny bro mi economy ochakran. You cannot never develop an economy with overtaxation. You can never develop an economy with gombaka. Koro gombaka kose gombaka they don't implement. The MPs they have got the powers. Ongomo gilos bits makonyo kako ganda. Tugingeni waonge tije. Angumo ogea economy through reducing taxes through. Giwacho net siji diao biashara in private sectors. Private sector no okodiche ukinyiti diao biashara. Odwaro capital okende gisituoni. Sani woge kanida dhie ka okta in a financial institution. Idhi nyisi maber ni siji mara garanta onego beni in bank statement no onge. Kor anan adifa with this thing of siji national conclave. Wasebedo gigo nyaka nene. It is our time. Wase budho, wase vijombaka gigoyo, wase vijango wadwaro tije. The government can stop this by giving jobs to youths. Okodo vijombaka moro ma conclave nero kama. Ero. Ingeni ya amor nikech raise genuine concerns. Wadwaro ngowa.